LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Panko Yeso Luanda Gabras Gubrus the Tondli Gon Bueno Sambuluko Sona Alanga Katili Soda Lama Palakati Solko Anak Wogok of Seche Takalama Polo PC Orehema Laka So Saron Akiso Masi Aso Daki Anak Nyakoramogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny, obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas kik ibed gi kiondko moro amora, nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Nyakoramogi machiegni kendo ma pod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma Mopandi nyenyo elela. An luonga no mari Nasho mari chieno jemo na mbele chiene mineno mbele miyoko kati nyalo dendo no mari dhako ngudi nigi chake kore kubne reto pod chwako sitirungi. Pod wane harakati mar gone ma fans me kwa erokamano kuom chung kodwa nyaka no wachak higa nyaka yekoro watieko wachiko Disemba. Gima pod wakwayo en hawi maber mar Christmas to kod higa manyien 2026. Nadwa na tem ka wacho kanyo 2026 gi dholuta yudo ka ng'eny higa 2026 kia kaka en kanyo no endo nadwa wache to ogwan matin. Naneno gimoro e Facebook, TikTok gi kuonde mopogore opogore madwa na react very fast. Okawach gani kabiro kama to I have monopoly of wisdom, or I'm that right that I cannot be corrected, but I stand to be corrected. So anawacha mana pacha as Umari, and you as somebody that is watching, you can as well give your take, maybe by commenting down there. Wang'e maber ni nitie gimoluongo ni comedy, and kaka nopuonjwa ga pile en ni sanaa ni kioo cha jamii. Sijui kama umbende nopuonjogo, nadwa wacho Kiswahili taduka fwenyo ni awuoyo nyaka gi joma be. Lakini umbe nopuonjo ni sanaa ni kioo cha jamii. Kioo cha jamii chalo nade? Tiende ni wanyalo ng'iyo life mar jok ma wan godo e society. To jok ma wan e society gi uting'o ang'o gini? Uting'o jotelo ma wan godo, uting'o kanisa, uting'o mier mopogore opogore, uting'o sikul, uting'o kanye. Magi jok ma wan godo e society. Koro kawa wacho ni sanaa ni kioo cha jamii, tiende ni wanyalo golo gimoro amora motenore gi church, motenore gi sikul, motenore gi, you get my point. Ang'o momiyo awacho kama endi? E kinde mang'eny ayudo ka kata nase fall mtego no endo mabeda victim. Ndiye jomoko ma feel ni they are very holy, that you should not be doing comedy around church, around God. Makoponi timo kama we tugo gi nying Nyasaye we gidede in several occasions. In kaka ng'ama watch, in iparoga gini nang'o? Jok mang'eny ang'eni bro wacho ni by the way nying Nyasaye to koningo tugo. But I'm here to challenge you people. Why ndalo moko nogolo challenge moro kanyo Kenny mar USDA, people really talked ill about that guy.
we walo gi Nyasaye pani sechopo, you know. And so gimomiyo kawuono biro en mar Janabi, iluongo ni Janabi MC Sam. This is a comedian that is doing very good. Oya dala karadiedo kacha, en wat gi aluoji panoran, so en dala. And I said one of these fine days kopo ne bro yudora gwenge machal kamago nyaka bie manye is my guy. You know, jomoko be nayudo ka yanyo kacha MC Dope Kid. Kech nowacho ni ati kia napigia Mungu niko na namba yake, sijui gimachalo kamano endo. And no pingo sana. Ambe nasegolo ga moro mar jo Catholic, jo yanya, jo SDA, jo yanya, you know. And kawuono we wapenjre. Kaning'iyo Facebook mara, Facebook na machon nodhi, ne en gi over 30k. Koro nachako manyien mar profile, naduoge profile because page nigi issue pokalose. And apani some people nodugo realize ni aonge kode ma gichako unfollow. Sani en akeni 26, I don't know what, and kanye because na complain chien kacha. But it is still there. But matiyo god iluongo ni MC Marinash, man gi picha ma aketo blue ma display kan. You can go and follow. Kore kachopo 10k. Let me war. Aya. Koro nandiko gini kama. And I want you to read with me. I've been watching colleagues performing comics that touches God and church life. The likes of MC Zoom, Janabi, MC Sam, YY Comedian, Dope Kid, Natemo, Tag Kacha, MC Bishop. Kata MC Bishop be no gini bwana we walo gi nying Nyasaye en no se dhao ne nyake kanzo moro wakono endo. And kidwa display kata tembe moko maricho ma pastors timo. It means ni nyaka ibed ka pastor, then idhi kata mane club gi gino timadho kong'o. Mano just to show some of the bad things that some of our church leaders do, talk bed exposed. Koro kakineno lit nino e kakidwa ni mondo bed malit ne ng'ato mondo we timno, nikech inorach ni kamano to ng'ato to time. Koro in ka comedian otime ti feel ni comedian ne motimo gimarach, not knowing gima ng'ani ne temo portray to the society. Kata mana weche lemo kaka MC Sam makoro ji ne lawe gode comment section. Iyudo ka ng'ato gone shikarababa wachana penseli, shikarababa wachana na penseli, galvanized mabati, bamburi cement, you know. Jomoko wacho gik moko winjre. To comedian kotimo kamano, wewe tugo gi nying Jehova. Some of these leaders ema tugo gi nying Nyasaye, to koro gin gitugo kode church. Nikech ng'ani wuoyo kama to en ng'at ming'eyo. Siepa moro ne ng'ur kabisa kidhi penja otoko ni ya tok maka mana gik ma, you know, and then to ji omiye luor. To mari kotimo kako timo no, omera witugo gi nying Jehova. Between ng'ama time church cha, machoko kode pesa kuomu cha, to gi ng'ama koro biro display kaka gigi timore e church, ng'ama onego bed ni ineno go marach en pastor uno. Mae kaka nandeko. I really enjoy them. Yeah. In fact, an comedy madhe gi church gana ahero gi sana. Anyiero manoma. Koro nandeko gini, in contrary, some feel like it's a sin. Allow me support my answer before you crucify me. Number 1, God himself created joy, laughter, and humor. Nyasaye emono chweyo mor. Humor en gima miyo ji nyiero. Ineno. And if we are made in God's image, then our ability to laugh is part of his design. I'm challenging you people today. Yeah? King'iyo Psalms 126 to kanyo wacho ni our mouths are filled with laughter, our tongue with songs of joy.
sawa. Wende makelo ji mor. Koro gik moko miwero kata mana e church ni, mor manade, chunywa opong' ko, mor manade, chunywa opong'. Kuond go onge kata kuma iluonge Nyasaye. But mor. Aya. Nehemiah 8:10 wacho ni, the joy of the Lord is your strength. This means joy and laughter are not ungodly. They are gift from God. Joy and laughter. Ineno, gima miyo wanyiero no. Ok dang' wabedo church ni wayuak. The biblical contains humor and light moments. Scriptures uses irony, exaggeration, witty statements, and imagery that shows humor has a place even in sacred writings. Example, Jesus camel through the eye of a needle. Debedin diwacho ni manga mawalo manade ni onge gima tek yani donjo jamoko e polo tek ka ngamia donjo. Iwinjo gik moni tiyo gogo. Mago gik mono miyo jine. Koro ing'eni ka ng'ato imagine ngamia to gi sindan. Iduogo inyiera nikech ing'iyo ngamia tiduogo ing'iyo sindan. Aya, Mathayo 19:24 wacho niya, it is humorous exaggeration meant to teach. Elijah mocking the prophets of Baal in 1 Kings 18. Ineno gik mawacho ginde. Dhi som kanye dhi yudo kaka miyo findings mag Amos. Number 8, laughter is medicine. God supports emotional healing. Comedy can heal the soul and unite people. Mano yudore Proverbs 17:22. A cheerful heart is a good medicine. Comedy supports well-being, aligning with God's intention to bring healing. You get my point? Koro in kineno ka ng'ato wacho, aluongo jotedo biuru ka wache nitie, kinde mena mowang' gi moboke gi mochielere moher, ma ketho nying Jehova, ibiro wang'i. Wewe, don't act to be so holy milo kata mana Jesus himself mane timo comedy to ji nyiero. The early church celebrated and shared fellowship. Christians gathering often involve joy celebrations, storytelling, and warmth, not strict seriousness. Podadhi dhekore, inyalo ng'iyo kanyo e Acts 2:46 up to 47. Mawacho ni believers broke bread with glad and sincere hearts. Philippians, rejoice in the Lord always. Where is joy? Humor naturally arises. Number 5, comedy can be a tool for teaching moral lessons. It is what I was trying to say. Comedy can be a tool for teaching moral lessons. Just like Jesus used parables, comedians can use humor to highlight human behavior, church culture, and uplift faith. A person finds joy in giving an apt reply. And how good is timely word? A well-timed humor message can deliver powerful truth. Koro powerful truth go ema ji dhaonega. Kiwacho ni ne pastor kadwa gari to koni nego chongi piny olemni to en kodwa metoka tisolone. Jilawi, but that is the truth. They don't have to accept. Oningo benika pastor dwa gari tempo ko chonga piny wanjo kanisa walemne. Mano ok bitimore. Ibiro timnade? Ibiro sulne. Kindi bandho ng'ade.
jogine un ne pok ukelo magu, pok waneno jogine. Ng'ane in ne pok ikelo mari, ng'ane idwa nyiew ne pastor mtoka. To pastor, in kidhi ne pastor to believe and let's pray. Enda ki ogine. Aya, number 6. God does not desire heavy religion without joy. Some people think seriousness is equals to holiness, but the Bible teaches that God rejects empty, joyless religiosity. Iwinja? Nyaka kanyi iwinja? Colossians 2:23 wacho niya, it warns against self-made religion that looks holy but has no real value. Ine ma kawuono akow gi injili. Jo injili go kawuono adwa kow ma serious. Ma serious. Mark 2:27, Jesus says, the Sabbath was made for man. God is not honored by forced seriousness. Joy is not sin. Yeah. Sabbath was made for a man, not that a man was made for Sabbath. Tiende nango. In gi teko ewi Sabbath. Mane momiyo Jehova penjo joka ni yawa, kawuono koponi dheri oling'ore e pi kata e bugo, diweye kibiro ikuongo igole koreka ibiro. Nyiso ni notemo break gik ma ji oketo ma very strict, ma kata kanisa koningi gini. Amor gi kanisni madongo dongo gi. Iyudo ka kanisa koger maduong' to gi allow unyalo timo arus. Sama utimo arus no igo nyaka sogo winyo. Inyal host kata rallies. Nadhi rally moro kacha mono bedo hosted gi Anyang' Nyong'o gi Orengo gini echo Kisumu, kanisa maduong' sana. Kidonjo but ginene ka, but yawa school mane the opposite mega city niluongo na. Bute kanyo nitie kanisa maduong' seriously. Iwinjo Lions, koro but Lions kanyo. Aya, pod wadhi mbele. Number 7. Comedy helps expose hypocrisy. Biblical prophets used this. Comedy about church culture can correct behavior without attacking God. Jesus often used witty shorthand to expose hypocrisy. E.g. blind guides. Mano ni Matthew 23:16. Samuel kanyo na endo. Number 8. God looks at the heart, not the style. Mane momiyo kidhi e church moko kaka ma jowara gi yudo ka nitie guru mokelo ni dombolo ya Yesu. Bwana jogo go anglo. Yani makiwinjo tende magadege go wechni moko matindo tindo mepo mane ati maga us mabele gini. Mamaroda yo mamaroda na lele, mamaroda yo mamaroda na lele. Bati gini no yene wara no jaka yore hiberna aero I jaka yu. Mano stand gi mar pako Jehova. Koro Nyasaye to ng'iyo mana hat, ok stand no. Ine ming'iyo ni kanisa chemiele. Iyudo ka nitie ng'at moro praise and worship kanyo mera en gi chien Nyasaye nomiye. Gori ng'iyo samotimo ibero mbokore. In gin koro mane ming'iyo to ko kanisa mirunde sianda cha. Nyasaye ng'iyo hat, ok style. Jehova cheko hat ni style tinyalo kata mana yalo koyenje. Oyenje yalo to dakika matin. Akinya thio e penda ti aki achunge got ka ng'iyo nam ka bedane ni mwalo yo sindo. Orienje weru oyalo mu madeko wer thombe 4. No oyalo mu achiel oweru thombe 5. Orenje yalo mar 2 oseweru thombe mar 8. Idhier yawa ng'ani weru ni wathum kosi. But iyudo komako audience. Tiende niya, den jayalo moro ma serious ahinya tiyudo ka ji nindo mokwiny kata gicha. But nikech koro dhio okete mandhari mar
Odhiambo Tusker gene kwa umbali iyudo komako joka, and inyalo yudo ko achieve goal ne molo kata pasta mono ni serious mubedo ni ati koro we monda korie gimora, we monda wach ni kawende jeo. Heart not style. Yeah. Number 9. Paul encouraged becoming all things to all people. Comedy is one of the tools that teaches people where they are. Yeah, mudong podi nyalo some page na kanyo kaka na summarize. Iwinja. Now actually, in summary, Bible supports joy, laughter, humor, wit, storytelling, gladness, teaching through creative methods. Tikata jok mang'eny ma feel ne pastor rienje kata wuod ng'ani iluongo ni wuod ateri. Ni they are no longer pastors. Like nitie jok moko ma feel ni in kichako tichaka ka pi wang'i ywak to thinyo wuok. Yaba kumiri go lai. No. Koro dhi uru mos. Wach Nyasaye dhiye mos nikech en mar ng'ata ng'ata. Wach Nyasaye oyie nyaka ne jokong'o. Yeah. So in kifil ni Pako Yeso Luanda Gabras Gubrus the Tondly Gone Bueno Sambuluko Sona Alanga Katili Soda Lama Palakati Solko Anak Wogoko Seche Takalama Polo PC Orehema Laka So Saron Akiso Masi Aso Daki Anak LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.